mano ne TSC mondo miobi mondo lalruok mane mudwaro kod TSC. Kane wasign CBA mane wasign matiyo sani ne wasign kokao chakre iga 21 nyaka 25. Koro ing'e ni CBA ni kane wasign SRC no ndalo COVID ne giwacho ni kik waket weche mag omenda e CBA nikech economy mar piny ne pod ni piny nikech effects mag COVID. Koro ne wayie mwasign, lakini ne wawacho ni bang' higni 2 wanyalo review CBA ni mondo koro wang'iyane ni to osara imedo nang'o e CBA. Koro higni 2 oserumo nikech ka wa 2021-2022 sani wane 2023 osechopo time makoro onego wang'iyane CBA ni mondo wang'iyane ni to osara mane wawacho ni kiket ni onego ket nikech e cycle mar CBA dirum marach ka ok waketo issue of salary increment nikech economy mar piny be oseidho, nengo gik moko dhi malo, nyocha neno ka jopiny ywak e weche mag kata financial bill to gi gik makamago, gik moko medore. Koro ka gik moko medore, msach japuonj ok nyal maintain mondo dak e ngima manyalo miye lwasi mar puonjo maber. Koro manyocha wandiko ne TSC mwamiyo gi 14 days kwanyiso gi ni mondo giluongwa wabed piny mondo wang'iyane component mar osarani watimo nang'o. Ne wasemiyo gi proposal ni mondo gimed osara 60%. Koro waseketo negi ni to watimo nang'o wabed piny mondo wang'i. Ne wasechako twak chon moromo, lakini sani wasekalo Julai, budget bosekalo. Koro nego waket ni to pesa manomege ni 60% ma jopuonjni bedonjo mondo koro jopuonjo chak yudo nyongeza ma msara. Mane gima nitie kar kanyo. Bende geno nitiere nudhi romo gi TSC. Bende gidhi winjo kwayo ma gichope mesa. Ponono ka orango gi historia mosekalo. Kine muda romo kod TSC. Nyoro jo wayudo barua. Manyo gidwoko wago. Barua do ne